pend chik ginario gapar mabende ne bedo kata nyiso kitelo kaka jotelo winjo bed ni bedo moko kuom gi osomonwa kanyo. Nyiso ni king'iyo sani kiweyo kata mana wach mar Mwalimu Peter Orero gi ja derepe no. King'iyo jotelo duto mapacho kae sani binya ng'iyo iketo kanye ngadho mar bidhruok margi eratil kikete tinene ko gi kanye. Lydia penjo no en penjo ma ber to tek nikech but generally kang'iyo bidhruok mar jotendwa kakete ratil tanyalo miyo gi 4 kuom 10 manyiso ni mano giyudo F. Ok gikalo penj koro mondo ginuo. To en nikech samoro bende aneno ka jotendwa ok tim gimiluongo ni lessons learning, manyiso ni ok gidog chien ma gipenjre ni to kama waaecha chal nadi, nikech mokwongo wantiere gi ratiro ma dwaro ni ng'ato kapok oyier to nitiere stages mopogore opogore mag vetting mitimo negi. Mokwongo jopiny timo negi vetting kech samoro kata wan gi migawo matiyo godo miluongo ni County Governance Watch samoro wajaromoga waluongo gi galamoro to jopiny penjo gi penjo, jopiny ndiko nyaka petitions, jopiny piedho gi jogo ma oromo mar mondo yier tidhi tiyiero, to kapok oyier gi bende gidhi ir EACC, samoro gidhi ir NCIC. To nikech chik owacho ni dware ni mondo mana jogo ma oromo ema mondo mitelo mondo obed jotelo, nikech nitie gimo miluongi ni jatelo. Otherwise koko kini jatelo kionge gi principles ma Eric wachogo to bende kata in iwuon you don't believe in gik ma momidwa ni mondo oyieri to onge gimo miwadhi luongi ni jatelo. To wang'e ni jotendwa gi be ng'enyne particularly legislators magwa wajaluongo giga ni honorable members. Manyiso ni there is some sense of honor in you, nikech ino kinyal luongri ni I am Honorable Peter Orero. Mani chal ng'ama ok nodhi e skul. Jopiny gi jogo maneni maluongi ni honorable so manyiso ni ka ging'i kaki itimo giki kaki wuothe kind ji nitiere honor moro ma iting'o. To honor ni is twofold. Mokwongo jopiny osemi thuolo gi katiba marwa ma jawacho ga ni article 11 all sovereign power is given to the people to they can exercise it either directly or indirectly. Number 2, Nyasaye omi thuolo no mondo itimne honor, manyiso ni okochno ni ine manyaki ibed jatelo no. Ng'ata ne nyalo yudo thuolo no. Omiyo kose yieri to anokane ka jotendwa pile pile they live up to that honor and respect. Kech samoro idhi winjo ni ng'ato go nyawadgi gi bunde, samoro idhi winjo ni ng'ato kawo jaod ng'ato, samoro idhi winjo kia ni ok ochulo jotich, samoro idhi winjo kia ni ang'o motimre. Magi ok gin examples mabeyo ma sama iyieri mondo idhi tel ne ji to ripo bed ni mago e examples ma iting'o. To higa mokalo kakoro maybe I fast track it, ne waneno ka rowerewa matindo milongo ni Gen Z no all gi jotelo ma Kenya ka. Kech samoro in jatelo ma kata jomi telo negi poko chiemo to suit mirwako kaka makora rwako ni to 4 million. Sa koro kata ma chal gi marwako ni tinyiso wani ke million madhi mna million madhi mna million prabich etc. Wuoche kirwako ka in stage kacha to ji wuora the number of families ma wuoche ni no kowuos to nyalo konyo gi mar mondo gidhi skul. Omiyo jowerewa manilongo ni Gen Z no all mowacho ni apana nyaka wabed gi stop mar gin. To ne waparo ni mano nyalo miyo jotendwa thuolo mar mondo gitim gibed gi milongo ni self reflection and self introspection, mondo gipere to an kaka jatelo benda se live according to kaka jopiny dwa ni mondo adagi. Samoro yieri nikech in MCA mar Kabondo Kasipul to kose yieri after 2 months to koro isedar be kata jok mani yiero go be kata ikiandara rach koth ochwe oywe gik moko mago gik ma inikia idhi loko nyaka namba mar simo. Koro nitiere timbe maricho ma jotendwa nitiere godo ma ok sir katiba bende ok sir dwaro mar kaka jogo manoyiero gi. Emomiyo samoro timbe maricho kaka koro mane waneno kata obedo ni otimre ne driver mar mjumbe to samoro bende nyisi nikech kanyo bende aneno ka for example mwalimu wacho ni yopelekea so and so
to kori wuorin to sami wacho kamae bende ranyisi mar joma noyieri kata jomitelo negi chal nadi tok en gima wanyalo mana discuss kaluwore gi elected leaders kien kata jotelo moyieri kata mana ka in jatelo mar skul kata ka in e board mar skul in jatelo kata ka in jatelo mar kanisa in jatelo kata ka in jatelo mathin mar skul prefect kata president mar skul kata women rep kamane kaka tinde giluongri in jatelo omiyo nitiere expectation kaka jidwani mondo idagi kendo kaka jidwani mondo itim gigi to nikech nitiere example mabendi chiwo ting'e ni pinje ma oko ka ok Kenya kae Lydia to nitie gik moko ma kitimo kaka jatelo ting'e ni mano tich koro osemayi orumo gi kanyo mana nikech example michiwono ok ema ne jogo manoyieri ne dwani mondo itim to bende gipenjre ni what does it portend kata ang'ono ma onyiso future generations rowere ma pod tindo ma eka dongo ka ging'iyi ang'ono ma gineno omiyo pinywa ma Kenya ka nitiere strides ma wasemake emomiyo wacho ni 6 not omaga lakini 4 ma among the strides ma wasemake mag leadership ma wantiere godo tamiyo gi nikech wan gi institutions and structures ma bende tiyo maber to samoro bende waneno ka timbe maricho mag jotelo gi ema gibano godo chik nikech anda wuoro ndi manene nita bed ni mwalimu Ngorero ema ni starring cha kes ni dodhi nang'o nikech kata katieko to I realize ni pile waneno ka ji behave kama kata mana MDs mag parastatals kata mana CEOs mag migepe mag private sectors ji overlap pile tino kama adiri no goe tipo mar mbui mokitnwa okacha ma wanene ma police odhi mo verify to pile to sama ine ndara kacha mabisa apinyirani to kata jok manene koro driver ni osekalo mochopo kama koro lari mado manodhi e skul manadhi milongo ni Karapul kosechopo kanyo to jogi gina giparo nang'o kech samoro kacha bende nitiere CEO mabendo leo ne board meeting kamoro kacha nitie daktari moro mabendo segone simu to nikech nyako abide by the yellow line okonyal overlap mo overtake to jatuo to rite hospital kacha bende samoro imielo ni pilot manende dhiritero kumodhie makuru ng'ado ndara malichni bende ni kacha enosego simu ni delay the flight nikech anane jam there is nothing much I can do unless wuor na chopa mondo bi okawa kuro sami overlap to paro mane mar jok ma nitiere tokigi an joma overlap go tindi ng'e na gengo ne gi agenga nikech kuro dware ni loro kiuno to waloso kinyisa ni please I'm sorry but I have to rush abo understand ma wini ni dhi kech mano to gigi timre pile dia kata ini neno gi mak mana ni makuro chopo kama kuro lari no rekode tingene kata en sama no rekode to kong'eyo ni ma is an MP kech ulongi ni hawa jamaa kuro image mar member of parliament owuok mana bange ka kuro ji ose identify ni macha to en adier Mheshimiwa Oriro ana ngi from the KBN kech wabiro akode kai to mane gari ma kata ana buok nen ga driver nikech all the times masiro mugi mwalimu uriembo kende omiyo nitiere circumstances moko mabende dware ni jogo maketho chike explain ne ji to kanye kama jotendwa time marach nikech koro ini play ubabe iparo ni ng'ama duong iparo ni you are above the law omiyo gimotimre ni en gima ber kata obedo ni pile waneno ka gigi timre but bende konyowa mondo wa strengthen accountability kaka wanyalo keto tesre jotendwa kendo yawo nyaka wang' jopiny ni ka en gi simu kaka manende manyalo record tipo to record those things kiko beda wach traffic obed nyaka e weche mag pi minyiso nose kuny dams piny kuonde ka to kidhi ni cheko ni kae kama no kunye to onge ni olosnwa ECD school to kidhi e county kucha mondo ng'iye ECD no to onge magi gik ma jopiny dware ni mondo koro jopiny bende koro kauting mar kauting kendo oyaw wangegi mondo gi hold their leaders to account. Erokamano Eric Gini en telo